Komachelo eneni jogo makendo ratiro mag nyithindo e kaunti ma Migori ywak ewi kwan nyithindo ma ojwang' ma sani bende koro dwa medore e kaunti no ka gikwayo piny owacho mondo mi okonye nyithindo ma ojwang' kata owiti kod nyithind kiye manitiere kuonde jot mag nyithindo go. Joe Juma miyo ler mathoth kuok e kaunti ma Migori. Kwan nyithindo ma iwito kata bago ma ijongo pontie malo e kaunti ma Migori. Mae yangore kalore kod kwan mathoth mag nyithindo ma ojwang' kata mowiti ma itere kuondego mag jot mag nyithindo ma ong'ere kaka Children's Home e kaunti ma Migori. E kinde limbe maro e kar jotno mag nyithindo kata Children's Home mar Good Samaritan moyude gwenge mag Nyamware e sub-county ma Sunais ne wayango ni kwan nyithindo ma ojwang' kaachiel kod mago mowiti ma ikele kar jotni nitie malo. Bishop Peter mar kanisano mar Maranatha men achiel kuom jogo matayo kar jotni ma nyithindo wacho ni gisebedo ka giyudo nyithindo mathoth ma owiti kaachiel kod mago mojwang' ma imiyogi kod piny owacho. Ng'eny gi modak ka gin nyithindo ma obedo abandon, nyithindo mowiti. Nyithindo gi okelgi ka e lwet sirikal kokalo e Children's Office, kendo ng'eny gi wasekonyo nyaka sama wuoyo ni nyithindo 500 osekalo ka koyudo kony. Sani wan gi nyithindo matin mogik en dweche 2. Penjo maduong' en ni tang'o momiyo oganda jwang'o kata wito nyithindo ma onge ketho moro amora, to oganda nitie kod ting' mane matiko midhiero ni. Kuonde jot mag nyithindo ma itayo kod ji giwegi, kanisni kod gogo mopogore opogore osebedo kuonde resruok mag nyithindo mathoth ma owiti kaachiel kod mojwang' kata mago makiye. Moko kuom nyithindogi mane okwany ka jondalo kata jodweche osedongo kendo bedo dhano ma nyaka sani koro nyalo ritore giwegi. Konyo nitie university, moko nitiere tertiary e kiwango mopogore opogore kendo gidhi nyime maber. Moro osetieko university kendo osenyombo nigi chiege gi nyithinde. Wago erokamano ne joma oserie lwetgi mar konyowa e dalani mondo nyithindo gi okonyre. Kata bed ni kuonde jot gi osebedo resruok ne nyithindo mathoth ma bende koro witi, okwany kaachiel kod mago mag nyithind kiye, thothgi kale pek ma opogore opogore ma oting'o nok mar omenda ma itiyo godo e reso nyithindogi. Ida provide basic needs, ida chulo school fee, nyithindo da rwakore, gida dhi e hospital. So it is a cross. To ng'eny wan jorotenge nitie joma osebiro ka ahinya mokonyowa, wayudo lewni, wayudo chiemo kaka lot. Dagone ja sirikal achiel erokamano miluongo ni Deputy Governor ma Migori, Dr. Mairi, kanorao ka mondo ne gima timore. Noyudo nyithindo mochando ma onge ng'ama konyo, nowenwa gunde 10 mar oduma. Ka nitie ng'ato ma embe chunye di gomb riwore kodwa mondo wakony nyithindo aina gi, kik kal mabor bi ni ginyalo timo maber, to de gibede gi adita moro motengi ne konyo nyithindo machala aina gi kuonde ma gintie, mondo gimbende giyudre ni giwinjo ber mar bedo ei pinygi. Kata bed ni ting' pek, jotakar jotni ma nyithindo mag Good Samaritan Children's Home wacho ni bedo kod gombo mane nyathi ka nyathi koro dongo makare kendo bedo kod ngima emosemiyo chunygi koro pok ol e konyo nyithindogi e yudo gigo mopogore opogore ma oting'o chiemo, lewni, somo kaachiel kod mamoko. Ma apil osiepe mondo med konyowa nikech tijni ok en tich mar ng'at achiel. Amora sana en kaneno ka nyathi manokwany mogol from zero kawuono nyalo bedo dhano maluonga ni baba. En morna kaneno ka nyathi oyudo ngima. Weche mag adoption, nyithindo ma yudo ratiro mar dak gi joma oyie dak kodgi, wasenwang'o kotimore maber kokalo e log tich mar idara mar nyithindo ma Migori. Mwawuoyo ni wan gi nyithindo chiegni 5 ma dhi nyime gi process, bonding dhi nyime, kendo sirikal office, Children's Office dhi nyime gi loso negi chenro mag yudo barupegi mag dak gi nyithindo. Ne Nyakalondo Maramboi kuok e kaunti ma Migori, an Joe Juma. Nyakoro mag jwang'